Thiethen gi motere chake piny owacho ma kaontis. Nitiere mantiere piny owacho mamalo, nitiere ma piny owacho ma kaontis. To sani wacho ni piny owacho mamalo kanyakla kod ma kaontis orem mar chopo dwaro mar winjruok manuketo. Pono ni kaonti achiel ng'ado mar yie gi samoro chenro mar winjruok manuketo ne to moko pod otamore. Ere kaka udhi konyo ka mar ni jopiny ok oyudo hinyruok to un bende uchopo mana dwaro maru. King'iyo articles mag CBA marundo bed implemented. Awacho ni kaka wuono Public Service Commission GSRC o implement to ng'anyo kubet. Nimar gin magitamo piny owacho mar counties timo. Gitamore loso bedo gi structure mondo gi bed implemented article 1 mar CBA no. The same thing kata Council of Governors osedwaro mondo jogo bed promoted. That framework makes people gionge go. Koro dwaro ni gine gite. Mar ariyo wasewacho ni counties wacho ni gionge pesa mandiko dakteche. Gin gido mana 15% emati gidwaro mondo mede. Sama poko mede ni kaka pono mede fine gibondiko ji. Sama poko mede ni ana mono sirkal ma national mondo ondik joma tich mondo joyud thieth. Magi matemo penjo to koyo duoko. To ko sami se penjo gito nose wenjoru ni magi kidhi tim to osekadho higni 5. To usetemo kudhi usedhi od bura usetemo gite constitution oyieni mondo ng'any mondo ikaw gimoro achiel kende ma in gono mar tijino ibedgo.